Yot. Naona kila pake. Umuga maduong paro ngonya gwet uke ko chuon mai luno dongo nyamla taj mondo mare goto puodho tieno manganga paro ngonya gwet ma koro wan gi Coca-Cola. Mai luongo na Fanta yonga. Odie, mai kaka dwa madhi. Ngeni jo mukiai. Paro mana quiva. Yauna gibi yauna. Iduora omete dhok. Omete dhok serious. Na penjira tego. Ase no. Batu gini chiko. Remonde. Manu yene meti neno mama lo ni emi. Man, Nagwedi ba. Kuwi no manya dhi duogo. Mera ikaw kineka mo yawe so. Vai nango. Omera. Ukao video. Hey. Mama. Mai, odi pele nyenye. Hebu nisikizaje hili na. Kama unaweka mkono. Kaa. Oh, kan. Sio tu. Namna gani? Mango. Ma Bluebird bibi. Ni kitu ni mamade. Onje. Ole kwere. Iolo mang'eny. Ancestors. Gini ola kama dong awal. Mano kare. Koro mai wacho ni Pepsi. Daka mogo biro wese madho gi. Manga mana ade bwana. Bado evaporate. Ne ogino evaporate kerke laoli ke